Nya kwa magajon kamaramono ma interior waki chenro mar migago di chieng makawuono ka broklo ni weche manyien ma oyudo mesa maga weche manyien di chieng ne ka geno ni odi chieng chakre e yorno makare kendo seyudo gweth ge poch kowuoke chenro marwa mar injili kalo nya kwa magajon di chieng ni makawuono to mokwongo magi weche momiyo pek. Obila okwore kanisa mar Jesus Winner Ministry Roy Sambu bang' jopiny bwogo monjo kanisa no nikech $20 mane jatend piny ochiwo. Bad migao makoro chal kor lwasi olando ni koth mapek nyalo chakore kawuono e gwenge ma Thurka koting'o gwenge ma Kaluo. Kaka an gi pacha gige kaka neno okaikora riwruok mar Raila Amolo Odinga gi William Ruto. To nikech Kenya ni kama rach, jotelo kod jopiny medo golo pachgi e wi winjruok mar tiyo kanyakla e kind duond bura mar ODM kod UDA. Machegni nya koramogo ajuang nyalo tudri kodwa namba mar 36000 kata Twitter marwa @ramogi TV KE @James Opondo Senior. Machegni nyinga en James Opondo. Jatend bura mar ODM Bade Makilifi wuok oko mar siro mosruok e kind jatend UDA kod ODM kagelero ni kaunti ma Kilifi nitiere bang' jotendgi ne otelnegi kod gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro, jaod bura ma Malinda Mina Myanzi kod jaod bura ma kaunti no Gertrude Mbeyo. Gimedo ni winjruok mar tiyo kanyakla biro kenyayo kwe kendo miyo chenro mag dongruok odhi mbele mapiyo e gwengego. Bende gikwayo mondo ripode NADCO okete tim e yo mapiyo. Sasa yeye Raila Amolo Odinga amekwenda kusaini tu framework agreement, wa Kenya wanapiga makelele. Kama mlikuwa hamutaki Raila asign framework agreement, mungempigia kura za kutosha. Raila leo angekwenda ni rais wa Kenya. Lakini watu hawakumpigia Raila kura, sasa hivi wanalalamika. Mimi nataka niseme watu wa Gema, kama nyinyi mmekosana na William Samoei Ruto, msitake kila mtu Kenya hii akosane na William Samoei Ruto. Msitake kila mtu akosane na William Samoei Ruto. Kama yeye ndo amewaudhi ni yeye, mudili naye yeye. Lakini haimaanishi ya kwamba Kenya nzima haitasikizana na William Samoei Ruto ati kwa sababu nyinyi hamusikizani naye. Yamekubaliwa, ndio maana baba Raila Amolo Odinga jana akaweka mkataba na serikali kupitia rais wetu William Ruto ili masuala haya yajadiliwe pale ndani. Bei za gharama ya chakula zirudi chini. Namwambia rais yule aliyekuwa abaki kuwa hapa ili tuone vipi wa Magarini wataendelea kupata maendeleo yao ya pesa zao za NGCDF. As women of this country, we are solidly behind them and we are commending that action. Kwa sababu tumeona ya kwamba kina mama watakuwa na amani zaidi katika nchi yetu ya Kenya. But zile position ambao they are going to be shared equally, the 50-50, ni kwamba tunaomba kina mama waonekane kwa wingi. Recently Obila ojiwo arita e alwora ma kanisa ma Jesus Winner Ministry bang' rowere mag Gen Z bwogo monjo kanisa no e wi sadaka mar $20 mane jatend piny William Ruto ochiwo negi. E kinde keto arita margi, obila orakore kod rowere kod jofwambo e alwora mar kanisa no mar menyo weche kaka dhi. E kinde no jofwambo ariyo, Mulindi Kare mar kambi All Media Services kod Dennis Otieno ne ong'wan kod obila e kinde mane gigoyo picha kaka obila ne timore kod rawere mane ochopo e alwora mar kanisa no.
GSU walikuwa wanashika vijana wakeka kwa gari, so nilikuwa napiga hiyo shot, wakanikujia, wamenitandika, wameniingiza pale ndani, wakadelete kila kitu kwa kamera na wamebaki na hiyo kamera, wameninyang'anya flash disk nilikuwa nayo, wamecheck kwa mfuko, kila kitu kwa simu yangu wamedelete. A message to Gen Zs, I would just love to tell them, please Gen Zs, my brothers and my sisters, because I have them behind me, let nobody use you at this particular moment. Let nobody uses you to even mock God. Please. So I'd come here to voice my concerns. The entire place was the intention. I can't say it may fail because we have not seen people being tear-gassed here. We have succeeded. Everyone was afraid. They need to know that we are capable of these things and we can do it if we want to. I could see Pastor Mwai mentioning Gen Z every 5 seconds. Go check the video. Every 5 seconds, Gen Z, oh, Gen Z that. Gen Z, oh, Gen Z that. It's because they know now that we can do something about it. And we're not going to sit down when they're ruining our country. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ogolo pache ewi mano mowacho ni en andhoga kod mibadhi ma owacho ni otimonewa e pacho ka kano wuoyo kanyakla gi moko kuom jotelo maya e kaunti ma Machakos boma ma Nairobi okwayo piny owacho mondo one ni orito ratich oganda ahinya e weche lamo kokwayo rawere mondo odonjre e weche mag lemo kaka yor konyo gero piny man kod jogo man kod kido makare. Nation, when we go through episodes like we have been witnessing, and you know, happily, nobody is coming to visit Archbishop Ng'ang'a this morning. They are Kenyans, young Kenyans, who are visiting church leaders, not in a very pleasant manner, but they are saying, we want our country back, and that is what the preachers actually told us today. There is betrayal all over, brother betraying brother. But the very interesting betrayal is that of politicians. Politicians are amazing. Please pray for them. I'm one of them. I think we should all be gotten hold of, taken to Uhuru Park, because that's what Bishop Ng'ang'a said. You go to Uhuru Park and repent together with the nation. So that never again will political leaders come before congregations and show the amount of wealth they have stolen from their people. It is that simple. Mane en jaod bura manyatike Edik Omondi Anyanga okone jodaka manyanza mondo ti kod thuolo mar winjruok e kind Raila Odinga kod jatend piny William Ruto mondo gimany kaka ginyalo timo ohala kod sirikal. Anyanga opuoyo okang'no kendo koni oganda luo koro oikre e seto dongruok e sirikal. Koni mosruokno oyawo kinde maber mar thegruok kod siasa mar akwede. Wach mar joluo donjo sirikal nachako wacho chon kendo diere mana wache kata diere mana wawache ne jomoko ok ne ni en gima nyalo timore. Ne wasego mbom akanya kaka Nyasaye mwang'e ni gino nyalo timore. Omiyo ana dwoko erokamano kabisa ne Raila Amolo Odinga to gi ker mar William Samoei Ruto. Mano gima duong' kabisa ne joluo, nikech ok inyal bedo oko mar sirikal mibed dhano. Sirikal ema nigi mwandu te, sirikal iwuon signature, to signature nyaka ibed go machiegni mondo gimoro amora losre. Omiyo signature manyo Raila ogoyo gi William Samoei Ruto biro konyo joluo e gik mang'eny. Jaluo biro goyo ohala gi sirikal. Jaluo biro kawo dongruok madongo e national government kadhi koni. Kendo jaluo biro winjo pogruok koro kabisa. Nosegi sama ka jaluo donjo e office to ng'ato nyaka lok ng'eyo to mang'a to koro ni jaluo koro tek. Ok inyal bedo piny kata kona moni wacho ni ni gini ok dhi budho, ni ok odhi budho, ni wang'e dhi ketho kaka moko osekethore. Nonsense. Bed ng'ama nigi hope kidwa bedo ng'ama ngima. Bed gi yie ni nyalo timore. Bad migao makoro chala mar kor lwasi pacho ka Kenya Meteorological Department okoni koth mapek nyalo chwe chakre kawuono Jumapil kendo kwako gwenge ma alwora mar Nam Lolwe milambo mar Hoho mar Okak gwenge kaka mag Nairobi koda mamoko. Tieno Daniel nigi ler mathoth. Lal mar koth kuom dweche buora
osekelo pek ne oganda to ahinya ne jogo ma osebedo ka ikore ne pur. Kata kamano, geno koro nitiere kaluwore gi milomeno ma ochiw gi bad migawo marango chal mar kor lwasi pachoka, Kenya Meteorological Department, ma wacho ni koth mapek nyalo chako chwe chakre kawuono Jumapil kendo kwako gwenge ma oluoro nam Lolwe, milambo mar Hoho ma Okak, gwenge kaka Nairobi kod mamoko. Ripodno ma ogo e sei gi apisa motelo ne Kenya Met, Dr. David Gikungu, oyango ni counties mageno koth moyo milimita 20 oriwo koda mago makaluo kaka Homa Bay, Siaya, Kisumu, Migori kod counties buora ma oluoro nam Lolwe. Counties mamoko gin kaka Kericho, Kisii, Nyamira kod mamoko. Milomeno bende Kenya Met otiyogo mar jiwo jopiny kod jokanyo sekta mar sirikal kod mamoko mondo mi obed akicha mar geng'o midhiero kata masira ma thoro muoche kinde koth. Jopiny magwenge ma ola thoro hinyo onyisi mondo mi obed motang' mana kaka jogo matiyo gi apaya mar geng'o masira. Kenya Met ojiwo jopiny kik buogi e tie yiende kata tenore dhoudi kata dirisni mag chuma e seche ma koth chwe kaka yorno mar geng'o masira mar mil polo. Jokor chal mar kor lwasi wacho ni kodhno nyalo chwe moluwore nyaka tarik 11 dweni. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Jodak Manakuru koro dak gi luoro tok neno ka ondiegi mag otoyo londo piny e kar gwenge makono. Jodak mawuok Barnabas Machine, Ndege Ndimu, Baruk ka achiel gi Greenstead wacho ni lego mag bungu osekelo negi kibaji ahinya ne nyithindo kod ji mawuotho. Gilero ni moko kuom ondiegi osenegi gi jogweng' man kod ichwang' kama moko otuom gi nyamburko e alworano. Jogwengo yango ni onge mar chiel e alwora mar kuonde rito lee gi ema osekelo midhiero ni ka koro gikwayo maduong' en ni mondo odine ondiegi mondo mi kik kel rochruok mag arita. Kuna mzee mmoja ambaye aliripoti kwangu akasema ya kwamba punda wake ameuliwa na ameweza kuliwa na fisi ambayo waliingia kwake. Mimi ningesema hivi kwa serikali, sisi tulidwe sana kama ni zile fisi ziko ADC, sababu zinatoka ADC, kuwekwe fence, they separated ADC na wale wakaaji wanakaa Dimodege na hasa Baranabas na upande wa Greenstead. Fisi juzi iligongwa na gari kama siku 4 zimepita hivi. Sasa tuko hatarini, mpaka mtu akitembea anaogopa. So watu wa game park mtusaidie tafadhali, mulinde hizo vitu. Tumekuwa na ishi, tunahofia usalama wetu sababu saizi tuko na watoto wako home na venye saa hii road iko hapa hivi ndio zinagongwa watu. Sisi tunarudisha mbuzi na zikitokea zinavamia mbuzi zetu. Tumekuja kuchukua sapa. Kirudi jioni unahofia usipatane nayo cause mostly wezi jua ile side yenye inatokea cause sisi tunapataka kaa imegongwa pale kwa stage. Jopur mag Mamumias omiyo tend kambi Regoniang Mamumias dalo 14 mar keto chala mar omenda elela ne jopiny kao kamano to gidhi kao kang' mar chik ne telono. Jopurgo kaachiel gi jokanyo mamoko e sekta no ne twake gi ute fwambo ka giwacho ni dibed ni nitiere tiyo marach gi omenda mag kambino magibiro tok ka duol ma ochung' ne choko osuru KRA wacho ni mibadhi ogo tache kambino ka mar Mumias ka osuru mapok ochul maromo bilion 3.5 bende kambino mar Mumias anigodo ka gope mar bengi mar KCB maromo milion 545 bende nitiere. Kambi loso sukari mar Mumias ne oket thuolo mar manyo kambi machielo ma nyalo tayogi. Cannot file returns correctly. If he cannot give us the report correctly, then what is he managing? That is why we want our legal team to take action right away and we move up with this matter until we come to a conclusion that is beneficial to the community and the sugar farming industry at large. The receiver manager appointed by Kenya Commercial Bank commenced operations only 2 months after receivership. The $6 million question here is, where did he get the cane that was claimed that it was insufficient at the time of closure? There was no feasibility study and or survey conducted, and even the valuation report of the company assets and whatever was not done.
Jatend piny William Ruto yuoro e lam e kanisa mar AIC Fellowship Annex manitie Kasis e kaunti ma Uasin Gishu. Jatend piny oten kod gavana ma Uasin Gishu Jonathan B kod jotelo mamoko mag Kenya Kwanza. Winjane kaka jatend piny wuoyo. Imepanda than any time in the past. Tumevuka bilioni 200 kwa kuuza chai yetu kama taifa la Kenya for the first time in Kenya. Kilimo yetu ya sukari imepanda mpaka mwaka huu. Ile tuliagiza ni kidogo. Tulikuwa tunaagiza na tunasumbuka sana kutafuta mambo ya sukari duniani kote. Mwaka uliopita wakulima wetu wa kilimo ya miwa walifanya bidii, wakaongeza sehemu ambayo wanatumia kuzalisha miwa kwa karibu ekari 1200. Tukawa na miwa zaidi, tukawa na sukari zaidi, tukapunguza ile tunaagiza. Mungu ametutendea mema kama taifa la Kenya. And therefore, we must learn as a nation to be grateful to God for what God has done for our nation. Mungu ameponya uchumi wa taifa letu la Kenya. Tulikuwa na inflation, tulikuwa na exchange rate, tulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa katika mahali pengine. Leo mambo ni tofauti. Inflation imekuja chini, exchange rate imekuwa stable, na Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. We are grateful to God. Tunamshukuru Mungu kwa yale ametenda kwa taifa letu la Kenya. Na mimi kama kiongozi wa taifa hii, I must say that as a nation we are grateful to God's favor, to God's providence. Mvua tumepata, tumezalisha chakula nyingi, kilimo yetu imesonga mbele. Hapa Uasin Gishu bei ya maziwa ilikuwa 35-40, leo tunauza shilingi 50 kwa lita moja na tunalipwa. Nia kora mongojanga ka oyuyo ma adundo Rastas jenda ka entire dala Maringa mapera farm kanyo wachoni ukete manera Mogi TV kendo migago chopone e yorno makare. Kikidhi mabor abro somo ote uduto kapok watieko. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyakalo. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olonyo weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. This Easter, experience a sacred journey to Israel with View Travel from April 21st to 27th, 2025 for just $2,281 per person sharing. Enjoy 6 nights half-board, daily mass and visit holy sites, Western Wall, Temple Mount,
Cana and Capernaum, birthplace of Jesus, Mount Tabor, Mount of Beatitudes and Mount of Temptation, Sea of Galilee and Dead Sea, and many more. Limited slots. Book before March 20th. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Jane Wangari Dirango. Nafanya kazi shule inaitwa Dhome Boys, mimi ni mpishi. Niliona watu wameanza kushinda kwa TV. Ndio nikakuwa interested sana kuanza kucheza. Nikajaribu, ndio nikapigiwa simu nikaambiwa mimi ni mshindi wa 500,000. Nilifurahia sana hadi nilishindwa kufanya kazi. Hii pesa kwanza nimepanga kuanza biashara yangu, niache kuwa mwajiriwa sasa. So watu waendelee kucheza. Siku ya mtu ikifika atawin. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Okabiwuok yo mayot kamano kaka ini paro. Onge gimoro amora manadhi wuok ge odni. To nikech ne mkethona gimoro amora machano, ibiro chulo kuom gimoro amora maber kawuono. An abiro wacho ne ji te gimoro amora mane timne Dolly Mamsi. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. Just amazing. Happy International Women's Day from Viusasa. Machiegni kendo nya Kwaramogi. Ndalo manok tok jatend piny William Ruto gi jatend duond bura mar ODM Raila Odinga keto kogi ogirimiti mar tiyo kanyakla, mine mawuok e kar chung od bura ma Bondo dhi nyime gi siro ogirimiti ma kamano. Kotelnegi gi jatend kweth mine e duond bura mar ODM bade ma Bondo Julie Okelo kaachiel gi jakom riwruogwa kini mar maendeleo ya wanawake bade ma Bondo Millicent Ayuo gilero ni gimor gi wach mar tiyo kanyakla mar jotelo ariyogo. Gimedo wacho ni migosi Raila Odinga ok nyal tero jo Kenya bugo kendo gibiro luwo lai ma Odinga biro siemonegi. Jakom odhi mbele kanyo modhi oriwre gi sirikal, waseyudo wasiche moko wango kaka jochama, kaka oganda Luo, kendo waseyudo CSS moko bende kaka oganda joluo. So bedo e sirikal kata bedo machiegni sirikal bro miyo dongruok bedo machiegni kodwa. Winjo ka mine wa moko yuago weche mag yath mag ARVs, wakwayo jakom ni kaka en ng'at ma ung'ere wild jakom ung'ego mbaka jakom duwuoyo nwa gi sirikal ma US monda ndelo bi machiegni gi jopiny nikech dhako chandore ka loko to ka dhako yuda ndila to dhako medo chwalo nyithinde kata ka nyithinde pod ne nitie to dhako medo gero dalane. Gimoro amora matimre maber nyaka wuog mana e sirikal. Joma yenyo oyanyanya jakom Kwan mar thoe e tulo ma Transmara ochopo adek bang' ka rowere ariyo onegi e tong' ma Nyak Genke kod Mapashi odiochieng' manyoro. Alworano koro okwore apisas mag arita ka bende apisas mag piny owacho bende ogo tach kanyo kaka yo mar kelo kwe. Puothe mag niang' omoke mach seche ma luoro koro omedore kono. Kwan rowere mapok oyangi bende noyudo hinyruok kendo nochwalgi e kuonde thieth ma Transmara kod Kisii.
Nya kuna mongojong kanye machopo go giko mag weche manyien chenro ni mar migago di chengni makawuono. Agoniero kamano kuom bedo koda e pewe mag tuke bende di cheng makawuono klab mar Manchester United bro rakore gi klab mar Arsenal ka gitembo gi duto gima bro bedo kata duoko ma bro wuok kanyo ano kang'eyo kija opunda to ket over 1.5 many gimoro chamgo ringo. Kata kamano Gor Mahia bende rakore gi klab mar Githurai All Stars e tuke mag FKF Cup ka Chelsea bro tugo gi klab mar Crystal Palace e tuke mag adhula lig maduong' piny mar Ingeresa. Nyidendi mag Junior Starlets kata jotugo ma hikgi ni piny mar 17 manyiri wuok e piny mar Uganda odiochieng' makawuono kendo gisemolo Kenya ka gibiro timo ikruok ne tielo mar ariyo e tuke mag manyo tiko tuke mag pinje duto higa mar 2025. Magi duto nyakona mogo jongi bro yudo kochopo saa 1 gi saa 3 e weche mag tuke. Beri kod odiochieng' makare joyo makatwenga Kisumo Kajulu Mambo Leo Obolo Primary School kadhi nyako osiepe mwalo afwayo no kamara mar mauntiere beri udo kod odiochieng' makare. Nyinga James Opondo.